Ramogi kamora mara maintiere ageno ni irio maber machiegni weche manyien ka weche mathoth timore koni koda kocha. Tungni otedore duond bura mar Jubilee ka bende koro nitiere kweth ariyo malaro telo e duond bura mar Jubilee lino kwethno motelnegi koda jaod bura ma Iyala Kanini Kega kawuono koro no bagoro margi ka bende koro giwacho ni moko kuom jotelo kamotingo Muradhe kachiel koda Jeremiah Kioni koro okowinjo bed e telo mar duond bura mar Jubilee kendo giwacho ni okoyienegi mar loso e lo duond bura no. Mae kawaketo maber kata kawang'eyo ni duond bura no kotelne kod jatend duond bura no mano jatend piny machon Uhuru Kenyatta to chano bagoromo magala moro ma jokanyo chieng' wuok tich tarik 22. Nyaka Ramogi kamago bende pod dhi nyime weche mathoth bende pod luoro riwruok mar governors bende koro ywak ni piny owacho temo ng'oko moko kuom chenro magi kaluwore kod adeko mabende omenda osedeko go ma ok ochopo negi. Magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. The Council of Governors calls upon the Ministry of Health to desist from clawing back the health function and stop invading the roles of county governments. Riwruok governors okwayo migawo mar thieth oweng'wano tije mag counties. And if they go ahead to convene a meeting on Monday, it will just be assumed that it's just another political rally. Can you imagine people putting themselves together and calling the former president into a disciplinary committee? Yuaruok otedore duond bura mar Jubilee e kinde ma kweth Jeremiah Kioni oramo ni romo mawuok tich juma manyien biro dhi nyime. Na ng'ombe 15 ambazo bado hazijarudi, wakati zinarudishwa vile ile bunduki ambayo ilichukuliwa lazima irudishwe. Bunde makwani giromo 148 nyaka sani oseyudi ya pedha mitimo e gwenge ma Samburu. Machiegni akora moga juang inyalo tudori kodwa na namba mar ote machuok maenari 3 bende wayudore kanyo e mbui mopogore kama tingo Facebook Ramogi TV wayudore achiel kachiel e mbui mano mar YouTube Ramogi TV bende wayudore Instagram kachiel kod Twitter mabende walose weche mopogore madhi nyime. Machiegni nyinga Simfros Okinda kabende jaloko marwa en Winnie Adoyo. Mana kaka nasingo nyaka Ramogi obiro bedo koda wendo achiel kachiel kowuok e studio ma Kisumo mano Nick mabedo telo ne riwruok mar jogo manigi ng'ol e county ma Kisumo. Wach maduong' mabende wabiro loso en kaluwore koda pek mar ngima mabende koro sani medo idhe pacho kam to mano kotenore koda jogo modak gi ng'ol pek magiyudo kod yore magitemo tiyogo maneno ni gitiyo e yo makare. Mano en twak mabiro bedo go kanyo. Kaw kamano wachak koda weche manyien. Riwruok mar governors oseyo migawo mar thieth kuom temo duoko chien okenge ma counties osegoyo e kelo weche mag thieth machiegni gi jopiny. Governors e bwo telo mar Anne Waiguru ogolo siem mager ne migawo mar thieth mondo we mako moko kuom tije mane katiba ma pacho ka omiyo sirikal mag counties kaka weche mag thieth. Kaka Chris Owino leronwa riwruok governors bende onyiso migawo mar omenda mondo chwal ne counties omenda mag dwe mar 3, dwe mar 4 kachiel kod dwe mar 5 mapiyo. E romo margi kod jofwamb weche e bore Nairobi, riwruok mar governors COG okopando ichwang' margi ne piny owacho mamalo kuom wano tije mag county signi 12 tok oganda jo Kenya podho katiba manyien. There is a crisis in the implementation of devolved health services due to deliberate steps by the Ministry of Health to claw back on the health function, thus derailing the gains made since 2013. Governor sayo migawo mar thieth kuom moko e tije mag thieth ma onego tim kod sirikal mag counties kaluwore gi pend chik. Additionally, the Council of Governors calls upon the Ministry of Health to desist from clawing back the health function and stop invading the roles of county governments. Jakom riwruok mar governors Anne Waiguru koro kwayo jochiw kony mawuok e pinje ma oko mondo wechiwo kony ne piny owacho mamalo e wi weche motenore gi thieth. We urge development partners to also cease from colluding, supporting and funding the national government ministries and interventions on functions that are devolved. This is especially predominant in the
Health Department and Agriculture Department. COG dwaro mondo kony makamago ochwal ne sirikal mag counties ma ok piny owacho mamalo. Kaluwore gi pend chik, weche mag thieth, pur, kaachiel gi pith jamni kod rech ni e bwo piny owacho mag counties. Kata kamano, migawo mar thieth osebedo kadhi nyime kod yudo pok maduong' mar omenda e wi migepe makamago ataro kod chik. We note with concern that all engagements and agreements made between the Ministry of Health and the Council of Governors have been bluntly disregarded, and there is clear demonstration of a lack of goodwill from the Ministry of Health. COG bende oseyo migawo mar omenda kuom nindo e pesa mag counties maromo bilion 94.3 mag hik omenda mar 2022-2023. Currently, county governments are owed 94.35 billion. We urge the National Treasury to expedite the release of all pending monies owed to the counties as agreed in the framework. Mabiro katodoko ni odong' mana dwe achiel kende, to jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u dhi pedho budget manyien e od bura. Piny owacho pok omiyo counties omenda mag dwe mar 3, dwe mar 4 kod dwe mar 5, wach ma osekelo pek ne piny owacho mag counties e chulo jotich maggi kaachiel gochwalo chenro mag dongruok. E dwe mar 3, counties bandho piny owacho omenda maromo bilion 29.6 kaachiel gi bilion 33.3 mag dwe mar 4. Piny owacho mamalo bende pok omiyo counties omenda machielo maromo bilion 31.45 mag dwe mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris kuom lipodno. Kawadhi nyime ni maromo magina 148 duto oseyudi ya pedha mosebedo katimore e gwenge ma North Rift ka 96 kuomgi wuok e kaunti ma Samburu. Maen kalure kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mabende ne oriembo e tich jalup ruoth ma Mukemar e gwenge go mitudo kod konyo jokuo jamni. Jailieta nigi mathoth. Kindiki kawuoyo e gwenge mag Longe 1 kaunti ma Samburu owacho ni nyaka sani diek maromo 48 oseyudi e apedha manotim. Kamano bende omedo ni obila ma Laikipia notimo apedha moido dhok 75 manokwal kono. Mbuzi ambazo zimesalia, mbuzi 169 zitapatikana na zitarudishwa hapa, wakati mbuzi 168 zinarudi na ng'ombe 15 ambazo bado hazijarudi. Wakati zinarudishwa, vile ile bunduki ambayo ilichukuliwa lazima irudishwe. Omedo ni bunde manokwal e monj manotimne obila mambalang' ma NPR bende nyaka yudi kendo duoki e sami duoko diek modong'. Tutafanya juu chini kuhakikisha wakora awahibi mifugo, lakini wakati mifugo inaibiwa kwa bahati mbaya, kwa sababu askari hawezi kuwa katika kila boma, NPR hawezi kuwa katika kila boma, wakati hao wakora kibahati mbaya wanachukua mifugo, hiyo mifugo tunarudisha mara moja. Kindiki opuoyo jotelo kod jo arita kwe duto kuom konyo e apedha matimore e gwengego mabendo semiyo arita omed jiu. Nasema asante sana kwa kushirikiana na maofisa wa polisi ambao wako hapa na vile maofisa wa jeshi la taifa la Kenya, kwa sababu ushirikiano wetu sisi zote umeleta matunda ambayo tumeanza kuona ya kwamba hawa wakora tuko tu karibu kuangamiza. Kamano bende omedo ni gisendhiyo ji 31 mowacho ni ginjonjore mag jamni kendi bokawnegi ondamo mager. We are going to charge the 31 people that we have arrested in the North Rift counties. Beginning next week, we are going to charge them with various offenses: livestock theft, robbery with violence, and some of them with terrorism. E konyo e kedo kod weche njorego, okwayo josiasa mondo othegre kod donje apedha kendo owene jolweny otim tijegi. Kamano bende ruodhi onyiso kik lure kod ndach manyo dhok ni margi onge teko moromo. Wakati mifugo inaibiwa na inavuka mipaka ya county commissioner wote wawili lazima wahusike physically katika kufuata hiyo mifugo.
Kuom mano, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oriembo e tich jalup ruoth mamuke mar gwenge malonge 1 mitudo gi konyo jokuo jamni e gwengego. Anybody supporting bandits, anybody supporting livestock rustling, anybody supporting the murder of innocent people, your days are numbered. We are going to get you arrested and prosecuted whoever you are. Obila mag arita e gwenge mag North Rift osingnegi losonegi chenro makare mag tich moting'o medo gi osara kanyakla kod keto obila mambalang' oyudo kumba mar thieth. Kamano bende, jolweny kod obila dhi yudo geche kod kalapapla duto madhi kao milioni 20. Rais ameagiza ya kwamba tutafute bilioni 20 ya kuhakikisha tumewaongezea ndege, magari, silaha na vifaa vya kujilinda. E magi duto, Kithure Kindiki osingo ni piny owacho dhi keto teko duto mar tieko kuo jamni kendo njore e gwenge duto mapacho ka, mano mar duoko dongruok mochung' ahinya e gwenge mag North Rift. Jailieta, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto siemo magere jotije sirikal mibiro tud kod kwalo mwandu jopiny ni okang' mageri biro kawnegi. Kane oloso e liendwon jaod bura ma Dagoretti David Waweru, Ruto wacho ni onge thuolo mar mibadhi e piny owacho mare. Omedo ni sirikal mar Kenya Kwanza keto maino e kete tim manifesto margi kendo gidhi yie omiengi kod chin mibadhi. Mae biro sama noriembo e tich jotelo madito e migawo mar thieth, duol mar KEMSA, KRA kod mano mar okwach kich DCI kaluwore kod chin mibadhi ma omienogi. For the Republic of Kenya, Kenya mzima, Madam Alice Wahulu. We support your effort to fight corruption at the national government. You have done a good job to stand against people who want to steal various commodities, particularly medicine at KEMSA. KEMSA is an institution which provides counties with medicine, and therefore when you made an effort to raid any incompetent officials in that institution, you are very happy. Sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao. Hakuna mtu ataiba. Hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi kwa sababu sina kazi nyingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kukuepa na pesa ya wananchi. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua osiro paro mar ng'ado atamalo 3 mag osara mar donjo e agulu mar gero udi. Gachagua wacho ni ng'eto no en mar neno ni rowere oyudo tije kendo miyo jo Kenya maonge udi kar dak makare. Omedo ni lek mar Kenya Kwanza kokalo chenro mar loko ngima jo Kenya mar bottom up en loso tije ka e gero udi 200,000 gidhi dwaro jolwedo 8 manigi lony kod thuolo mag tije maromo milioni 1.6. Gachagua kwa jo Kenya mondo sir paro no komedo ni odhi konyo piny owacho e loso tije ahinya ne jogo manie kuonde tiegruok mag TVET. Institutions in the country that has witnessed at an average of 8 artisans per unit. If we do 200,000 units every year, we'll be able to create about 1.6 million jobs for our young population. And that is why we want to ask all Kenyans, wherever they are, to find it important and necessary to contribute to the housing fund, which is not a tax but a saving, to create employment for our young people. David Murathe ko jagoro maduong' ma duond burano Jeremiah Kioni oriembi e duond burano ma kalore kod milome mogo kod kweth machielo mobalo gi tende duond burano mar Jubilee. Jaod bura ma Yala Kadini Kega kane twage jofwambo wacho ni komiti mar duond burano
mochung'ne kumo jomobalo gi chike mag duond burano noyudo jotelo ariyogo gi ketho mar timbe maricho kendo chayo moko kuom jotelo mag duond bura. Ma biro mana odiochienge ariyo motelo ne romo magalamoro mar jokanyo mochal kod kweth mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta, ma bende koro kweth ni okwedo ni ok bibedo. Komachielo jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni tonyono kar tiende ni romo mawuok tich biro timore mana kaka nochane. Ndalo ariyo motelo ne romo magalamoro mochan kod jatend duond bura mar Jubilee Uhuru Kenyatta, ywaruok makoni kod kocha koro tedore ei duond burano ka kweth masiro Uhuru Kenyatta wacho ni romo no biro timore kaka nochan. Kata kamano kweth motelne kod jaod bura ma Iyala Jeremiah Kioni tonyono piny ni romo no ochan ataro mar chik mag duond burano kendo ok bitimore. Kweth mar Kanini no obedo gi romo mar jotelo masiro kwethno kama ne gilando moko kuom duoko mowuok e komiti machiwo kum ne joma obalo gi chike mag duond burano. We have accordingly resolved to adopt the findings of TNDC as follows. One, that is a complaint of 2023 Jubilee Party versus Honorable Jeremiah Kioni. Kane gitwa kod jofwambo, Kanini Kega nolando ni jakom mar duond burano David Murathe kod jagoro maduong' Jeremiah Kioni othich oko mar apisi kendo koyienegi mar timo tich moro amora e lo duond burano. The charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. B, no order as to the cost. Honorable David Murathe. The charged member was found guilty of both charges of A, gross misconduct, and B, lack of respect to the decisions of party and organs of the party. Ka osiro ni gin e bath kweth machiko puodho e duond burano, Kega bende wacho ni romo mar jokanyo michano chieng' wuok tich juma manyien ok bitimore kaluwore ni ok obage e yor chik. Members of our party be notified of the IDRC ruling that has stayed the SNDC that had been conveyed or convened by His Excellency Uhuru Kenyatta for the 22nd May 2023. So in fact it means that there will be no special NDC on Monday. Wachni okwed kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni moyiengore e kweth machielo mar Jubilee ko wacho ni romo biro bedo mana kaka nochane kendo Kega giri loso e tok chik. We don't pay attention to Kagaru sittings. We had addressed that issue earlier, and I can tell you again, if you want to know the legal organs of the party, then you look at the Kenya Gazette. Lakini ni vizuri pia kusema liwe liwalo. Tuko na NDC Monday, pali tutaitangaza kesho, itakuwa kwa Kenya, one of the newspapers tomorrow. And our delegates are known. They are not people we are guessing around. It is necessary for us to do that so that we can do away with unnecessary side show. Kaluwore kod chike matayo duond buche pachoka, jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Jeremiah Kioni emoyangi kaka jotend duond bura mar Jubilee. Gisani waket wang' wane duoko mabiro bedo tok romo magalamoro michano bagi juma manyien. Wadhi kaunti ma Meru kama pogruok e kind gavana ma Meru kod mano gavana Kawera Mwangaza kod jalupne Isaac Mutuma ochako neno tok malingling wuok ni Oma Mutuma gache mar tich. E romo mane obedo odhiambo ma kawuono, jagoro mar kaunti no Kiami Athiru oseyo Mutuma kuom rem chopo e romo mar piny owacho no kodwaro mondo oduok penjo matut ewi wachno. Kata kamano Athiru okwedo bedo gi gwandruok e kind jotelogo. Gwandruok ne nitiere kinde machien e kinde gavana Kawera kod moko kuom MCAs ma kaunti no. What has made us to come here is because we missed the deputy governor in our meeting and there was no apology. He had not sent the apology to Her Excellency the Governor. One of the areas that he is accusing the governor of is that his vehicle was taken away, was confiscated. He still has his official car. The other vehicle that was taken, it was found being misused, and therefore it was taken for a while
as we carry out investigations. We've learned for a few days that there was a trip that was Deputy Governor was supposed to travel to UK, to US, that was cancelled. I want to make it very clear to the people of Kenya that there is no trip that was ever planned for a visit from Meru County to US. Jomongo le pacho kayo agonego ngima mamedo manaidho mamiyo gi pek. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Funga season kishabiki. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. Predict games za leo ndani ya shabiki.com kwa kutumia 100 bob pekee. Na uwe mmoja wa washindi wetu wawili wa Smart TV kila wiki. Jishikie Smart TV na so moja ndani ya shabiki.com. Tembelea shabiki.com ili kushiriki. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ee Mungu unirehemu, sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial *811*274# to get Toba. Yawa anate muti moni muna gimarat tukarana ruko mananya kina e masera. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore.
Math mokinyi gi Blue Band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Machiegni kendo nyako Ramogi, moko kuom oganda ma odak kod ng'ol e boma ma Kisumu koro goyo duondgi piny ewi pek ma gikalo ahinya to sani ma oganda duto ywago ridruok mar nengo ngima. Lida Nanyango kod Michael Ochieng timo ohala matindo tindo e geng apaya mar Jomo Kenyatta Highway e chuny boma ma Kisumu kendo gikalo e pek mathoth mar neno ni gibero yuto margi. Kwayogi maduong' en ni neno ni sirikal mar kaunti kod kata mamalo oketo lwasi makare ne jogo modak gi ng'ol mondo sirgi e yor menyo. Deko mag omenda mag konyo jogo ma odak kata ma nigi ng'ol bende midhiero moro ma hinyogi ka bende koro giwacho ni thothgi bende ok ondikore kata mar mondo mi oyud omenda no. Koro ji ywak no en kamoro amora sani e Kenya ka kata jogo modak gi ng'ol tema winje mostly nikech ing'eni chuno keto seche moko most of jomodak gi ng'ol dhi bedo beggars kamano ok onego gibedie nikech iyudo ka ng'ato bedo mong'ol ok omaanisha ni somebody has to beg. Bedo mong'ol maanisha ni sama in go oweni okaw tiendi to oweni obwongo wiyi koro you should be doing something and iyudo ni sechego emiyudo ka sani pesa onge ma kata ng'ato ka ng'ato ywak ma kata in king'iyo kichandori ng'amiringi dhire onge kech it seems people are now the same ji chalre sani biashara tek sales ne piny sana ineno to ga disable kionge ing'eni ka in ng'ama wuotho kata aluongara ni normal person kaka giluongo in quotes no ka biashara tek inyalo kata weyo biashara mitimo no idhi kata mjengo gimoro kamano samoro inyalo kata manyo tich machielo but ne disabled chuni ni nyaka itim atima mitimo no makato tek kod yot chuni ma nyaka itim ineno waonge otherwise koro ena tuonruok lakini wakale matek nikech waonge alternatives. Nyako Ramogi mana kana wasingo kaluwore koda lipodno wabiro tudore achiel kachiel kuom jotelo mag jogo manigi ng'ol manonik manitiere studio ma Kisumu achiel kachiel mar mondo mi onyiswa chal mar jogo manigi ng'ol mopogore opogore. Oganda mathoth osebedo ka ywak ni nengo ngima oidho kendo kata king'iyo dukni kama use mwandu to iyudo ka pogruok e nengo nitiere kendo ma en gima bende nenore ni bedo medo dhi nyime kaluwore koda midhiero maka kod kacha wadatwag gi nik kaluwore koda kaka kata yore ma bende gitiyo godo kaka joma nigi ng'ol mar temo dago ngima ni kata bedo no tek. OIMORE nik kendo machiegni erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e studio. Nyalo mana leronwa ni telo mari kata tijno mitimo ne jogo manigi ng'ol kapok wadhi nyime. Erokamano Sifros, nyinga Nick Makondwat, an jatend chenro migawo miluongo ni Kisumu Action Disability Development Network kata CADNET. CADNET en organization ma tiyo ne jogo man gi ng'ol e yore mopogore opogore moloyo to timo gimiluongo ni advocacy e county ma Kisumu to galwora mare. Omiyo gima awinjo gima abiro wuoye kawuono en ahinya e wach mar uchumi gi jogo man gi ng'ol. Erokamano Nick, penjona mokwongo en ni to nyiswa picha kaka chalo kaluwore koda ridruok mar nengo ngima e pacho ka ere kaka jogo ma bende telo negi nyalo kata odak sani kaluwore koda nengo mag ngima moidho to bende nitiere gigo ma un kara joma nigi ng'ol dwaro mondo mi otigo to kaluwore koda idho mar nengo ngima samoro koro miyo mar mondo mi umany yore mamoko mar dago ngima. Erokamano. Mokwongo daer mar wacho ni ngima mar ng'ano man gi ng'ol en ngima ma en diriyo mar ng'ano mok ng'ol. Ang'o miyo wacho kama? Nikech seche moko kaka watimo gik moko nyalo pogore gi kaka jowadwa maonge ng'ol timo gik moko.
Machielo, inyalo yudo ni ng'ato timo ohala, adwa chiwo ranyisi kaka Mike, maneno kowuoyo no, nyalo bedo ni en otimo ohala e apaya mar ndara, to seche moko mondo ting' gik moko kodhi kano, bro chune ni mondo ochul ng'ato mondo ting'ne. To ka dipo ni dine en ng'at moro ma onge ng'ol, no nyalo ting'o gige to dhi okano. Tiende nang'o? Tiende ni en gi chudo diriyo e gimotimo. Ma kane en gima nowaro siling' 10 gi jok mamoko, tibro yudo ni ang' ne chune mana ni omed pesa ma joma moko go medo, lakini mare mane ooro go ng'ato mondo odhi okan ne gire, kata odhi oket gire kama chielo, kata odhi omne gino, ok oketo. Matiende ni ohala mare ok chal gi ohala mar ng'ama chielo. Gima chielo manyalo wacho, adwa ni mondo ang'u gi kanyo matin. Piny owacho sani nigi chenro mar medo osuru ming'ado e osach jotich. Ang'eyo ni joma nigi ng'ol bende nitiere moko matiyo ne piny owacho. En gima bende oseywayo ng'ur ma koni koda kocha. Un kaka jogo manigi ng'ol, owacho nang'o e wi chenro mar ng'ado 3% mar osach jotich mar gero udi ne jomochan? Erokamano Sifros. Gima do wacho ni gino dhi inyo jogo man gi ng'ol, nikech Sifros king'eyo chik mar Disability Act wacho ni, kata Constitution wacho ni jogo man gi ng'ol ok onego bed ni chulo tax. To koseng'adnwa tax, kendo iyudo ni ichak igolo msachwa 3%, maybe ji ok ong'eyo ni ang'o momiyo ng'ano man gi ng'ol ok ng'ad tax. Ng'ano man gi ng'ol ok ng'ad tax nikech gik motiyogo nengo gi ni malo. Ng'ano man gi ng'ol nigi, maybe ka en ng'atno man gi ng'ol mar tielo, en otiyo gi gimiluongo ni crutches. Ng'ano ma ok nen nitiere gi gimiluongo ni white cane, assisted devices. Ne ng'atno man gi ng'ol mar it, kata the deaf community, they need an interpreter. Gidwaro ng'ama loko negi wach. Matiende ni ngimagi en diriyo kata didek mar ng'ano ma kawaida, ng'at ma timo gige kaka mapile. Omiyo seche ma ng'ato dwa ng'ado osara mar ng'ano man gi ng'ol, mateno medo inye, omedo kete dhier. Ma seche ma omedo kete dhier, tiende ni ng'ani medo inyore moloyo kaka inyore pile. Omiyo ok en gima ber kwaneno ni ng'ano mang'ol, kata ng'ati dwa ng'ado msache ni ichune gi gima ok odwar, kata gima ok oikore. Obed ni en japuonj, obed ni en daktari, to moloyo ka en ng'ama nigi ng'ol, ibro yudo ni en gi hinyruok maduong', nikech serikal osewene tax mare ni ok ng'adi. To the same serikal mowacho ni one tax exempted, ochako duogo ni ng'ado siling' 3%, matiende ni omedo inyo jalni man gi ng'ol. Erokamano Nika. To bende kaluwore koda beche ngima mosebedo ka idho, thoth mwandu osebede ka kori medo osuru e wigi. Bende nitiere mwandu moramora mamoko kuom joma ong'ol tiyo godo, mabende koro gie kinde ni nengo ne oidho? Nyaka sani mawuoyo ni ang'eyo ni all assistive devices, kata gigo ma jogo man gi ng'ol tiyogo, Sifros chal ni ok wawinjore? Wawinjore yo makare, awinji, inyama na dhele. Nyaka sani gigo ma jok man gi ng'ol tiyogo, obed ni en crutches kata luth, obed ni en white cane, obed ni en wheelchair, obed ni en hearing aid, ok onego bed ni bedo taxed. Maka dipo ni en gima igolo ushuru, to mano ratiro mano opposite. Ogwenyore gi chik. Koro gima ng'eyo ni nyaka sani ok onego bed ni ng'ata man gi ng'ol mantiere kata gi gimoro amora makonyo, obed ni en mtoka mobedo imported, ok onego bed ni obedo taxed. Omiyo ka dipo ni nitie gimoro amora mabedo taxed, to mano gima hinyo ng'ano man gi ng'ol. Tax mang'eni wanyalo wuoyo en direct tax. Direct tax en gik moko kaka ming'iewe mkati, kalam gi gimoro amora machielo. Mago en gima omulo ng'ato ka ng'ato, bed ni en ng'ama nigi ng'ol, kata bed ni en ng'ama ok nigi ng'ol. But indirect tax, ma gik moko machalo kaka crutches, mago ok onego bed ni bedo tax. But gik madhi tax kaka mkati, mago to oriwo ji duto.
Erokamano to bende inyalo wacho ni chakre kata chakruok mar tend sirikande mag gwenge bende useneno pogruok e wechego ko mag siro jomodak gi ng'ol ahinya kalore koda gedo jomogedo bende ging'iyo ni sama gigero kata mana cho to bende oket mar jogo manigi ng'ol sama uger kata ot to bende oket yore ma joma nigi ng'ol nyalo tiyo godo nikech ang'eyo ni biro mar sirikande mag gwenge no biro mondo osir ji duto kendo kel chenro mag piny owacho machiegni gi oganda. Gima ng'eyo ni gwenyruok osebedo ahinya counties to ma timore nikech pok wabedo gi representation makare ne counties duto man gi jogo man gi ng'ol. Chik wacho chik mar Kenya 2010 wacho ni county ka county oningo bed ni wan ga gi ji ariyo mantiere e lo jogo man gi ng'ol. Ka ntiere National Assembly wan gi ji ariyo mantiere lo jogo man gi ng'ol. To ko wadhi e Senate bende wan gi ji ariyo mantiere lo jogo man gi ng'ol. E jogi duto achiel kuomgi en miyo, achiel ng'ama dichuo. But iyudo ni pok wabedo gi representation makare nikech parties mang'eny kata institutions mang'eny pok recognize ga jogo man gi ng'ol. Mar ariyo ibiro yudo ni kamilose chik kata kama paro igole decision making mang'eny ibiro yudo ni persons with disability onge nikech yadwa mi example Public Service Board en kama oningo bed ni nitiere ng'ano man gi ng'ol. Tibiro yudo ni public service boards mang'eny jogo man gi ng'ol onge. Omiyo seche mitimo employment kata kindiko ji ibiro yudo ni jogo man gi ng'ol onge thuolo nikech seche mipogo kek gionge e wi mesa kachacha. To sama ionge e wi mesa onge ng'ama wuoyo kuomi. Emomiyo ineno ka mine no wuok mang'eny ma owacho ni gidwaro ni gibed e wi mesa kamitoke. Sama ng'ato onge kamitoke onge ng'ama wuoyo kuome. Omiyo osehinyo jogo man gi ng'ol. Kwa wacho udi, iyudo ni udi mang'eny iloso, obed e county government, obed national government, to kata private sector. Ibiro yudo ni ng'ato gedo to ok ging'eyo ni nitiere jogo man gi ng'ol moningo bed ni tiyo gi udigi. Emomiyo iyudo ni udi mang'eny molos manyasani, iyudo ni thin gi mantiere gi ramps, to seche moko ka giseketo ramp e ground floor, to ka giidho malo onge lift, to ramp ne bende ochopo mana e ground floor kamano. Koro gimiluongo ni accessibility mar buildings ne jogo man gi ng'ol onge. To jogo man gi ng'ol seche moko ok nyal yudo services kaka dwarore. Omiyo ka iwuoye e wach mar services, jogo man gi ng'ol pok oyudo services kaka dwarore. To mana nikech gima wacho cha ni sami toko cha e wi san kama ji toke cha jogo man gi ng'ol onge. King'iyo county governments duto tek mondo yud county government mondo chief CEC ma en ng'ano man gi ng'ol. Maten ni seche mitoko ng'ano man gi ng'ol onge. Omiyo king'iyo services mantiere counties, mantiere national government, at a certain point yudo ni jogo man gi ng'ol nigi chien. Gin jok ma pod idwaro ni okony. To ne wasewuok society mikonye jogo man gi ng'ol nikech sani jogo man gi ng'ol bende nosewuok oko. Omiyo services nitiere yes, but ok en manyalo romo kuom jogo man gi ng'ol. Erokamano penjona en ni to bende nitiere yore ma useyudo gi e kindeni manyalo konyo mar mondo mi udag e ngima kata bed ni otek ma bende koro pod ilando ni pod obiro medo ridore. Bende nitiere yore moko museyudo kaka riwruok ma unyalo konyore go ka kod kacha mar mondo mi ukonyru e dago ngima kata tek kamano. Ok ayudi maber but apenjo ni okayudi maber but abro temo duoko mawinjo. Adwa ni mondo anuoni penjo ngima gi sani oseridore kendo oganda mathoth yuago pek mar ngima. Penjo na en ni ok ang'eyo ni e bwo riwruok maru useyudo yore achiel ariyo adek mar temo konyre kata obedo ni koro en malo kamano mar mondo mi une ni uduto onge ng'ama owe chien e ngima matekni. Nick, aparo ni Nick nitiere koda ng'ikruok mar masin mar winjo. Abiro rito mar mondo mi director mara onyisa e sama bende ang' bed ni iseyudo
kara koro koselos masin makamano. Watwa koda Nick kaluwore koda weche mag jogo modak koda ng'ol ahinya kaluwore koda uchumi mabende koro sani oridore bedo ni gin joma bende samoro onge nyalo duto nyalo bedo matek ka Nick oseyudore e yo makare kata kose losne gino mowinjo go to wabiro doka gie kinene abiro tiyo gi thuolo ni erokamano ing'isa ni Nick koro nyalo winja e yo makare mar mondo mi watiek twak nikech aneno ka bede sa dhi marach. Nick ok ang'eyo ka koro iwinja e yo makare. Awinji. Penjo ni bende nitiere yore museyudo manyalo konyo mbeko tol mar ngima mapek sama unywako kamoro achiel bende nitiere yo muneno oywa godo jouduto mar mondo mi kik ngima dhi marach ne ng'ano mabende samoro koro nengo ngima odhi ne matek. Maduong' en ni jogo man gi ng'ol nyaka wuog oko mondo o fight for spaces nikech ka warito ni mondo okonywa to ng'enyne ibiro yudo ni ji mang'eny ok oikore mar konyo. So ne ng'ano man gi ng'ol nyaka wuog oko mondo create space kata olos path ne giwuon giwegi mondo the society kata county government kata national government ong'e ni gintiere. Awacho mae nikech sa asaya ma ng'ano man gi ng'ol obet chien onge ng'ano maparo ng'ano man gi ng'ol to mak mana ka giwuok oko giwegi. Mar ariyo nitiere gima nowach ni sirikal onego bed ni miyo ata pradek ata malo pradek mar ohendni ne jogo man gi ng'ol. Tiyudo ni jogo man gi ng'ol ok omi space kaka iwacho but jogo ma mine to gi youth kata rowere iyudo ka gin omigi thuolo. Omiyo tenders monego bed ni jogo man gi ng'ol yudo ni seche moko ok omigi. So en county government onego bed ni miyo jogo man gi ng'ol thuolo kaka ng'ata ng'ata ahinya thuolo mowene jok mwaluongo ni AGPO, Access for Government Procurement Opportunities. Onego bed ni jogo man gi ng'ol imiyo thuolo mondo bende opiem gi jogo mamoko kaka nyalore. Mae ndiko tim tibiro yudo ni jogo man gi ng'ol dak ngimagi mok gigeno kuom ng'ato. To ibiro yudo ni gitimo gigi e yo makare. Omiyo jogo man gi ng'ol nyaka mi thuolo kaka ng'ata ng'ato onego mi thuolo. Mar adek, jogo duto ma represent persons with disability e yore mopogore opogore. Ahinya county assembly, national assembly, to gi senate. Nyaka gilos okenge makare manyalo konyo jogo man gi ng'ol. Ahinya korka tich. Nikech chik wacho ni constitution wacho article 35 wacho ni jogo man gi ng'ol onego bed ni imiyo ata malo 5 mar andika. Tiyudo ni government chakre national government, county government to gi sectors mamoko kata parastatals ok omiyo jogi thuolo. So kadipo ni inyal mi jogo man gi ng'ol ata malo gi 5 jogo man gi ng'ol nyalo timo gigi kaka joma moko. Machielo erokamano adwani Nick anano ka sa mayo wawang'wa adwani mondo iwach mana wach mogik e bwo dakika achiel mar mondo mi wador twak wabiro luongi kanyo kendo e kinde mabiro mar mondo mi wadhi nyime koda twak machal kama. Inyalo mana wacho wachni mogik mondo watieki. Erokamano. Mokwongo atimo go erokamano kuom thuolo mumiya. Machielo akwayo ni sirikal duto mamalo gi mapiny omi jogo ma gi ng'ol thuolo mar ohala, omi jogo man gi ng'ol thuolo mar tich mana kaka ondike chike article 35 mawacho ni atamalo mar employment. Public service boards onego make sure ni atamalo 5 mag andika owene jogo man gi ng'ol. Erokamano. Erokamano ahinya Nick kuom chopo mar twak kodwa nyako Ramogi ne watwak kaluwore koda weche mag pek mar ngima ahinya to ne jogo modak gi ng'ol. Kawo kamano gi kanyo wayuyo matin pod waduogo gi weche mathoth e chenro mar OIMORE kik idhi mabor. Bende ing'eyo ni earphones mikete it nyalo miyi tuo? Jolony dwaro mondo duok chien seche ma itiyo kodgi. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.
kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jolony mag tuoche mamako it kachiel kod duol koni kwana tamalo maduong' mag rowere kidek gamo tuoche mamako it to jogo masik tiyo kod gige winjo duol mikete it mung'ere kaka earphones. Maen kalure gi koko madonjo e itgi to chutho e seche magitiyo gi earphones ka giwinjo thum mokete duol mamalo kachiel kod koko mayudore kuonde mag tongona. To kaka jafwambo marwa mawuok Mombasa Joja okoleronwa lakteche go koni lony manyasani koro kelo yot e yudo kata e timo bero mag tuoche go chutho to mag kansa mamako it, duond kachiel kod Laktache molony thieth mag it, kachiel kod duol ne jobag Romo Mombasa mar twak ewi okange magisegoyo kod midhieche magin godo e rakore kod tuoche go. Utafiti wetu unatuambia kwamba magonjwa haya ya ENT yakishughulikiwa yakiwa mapema yanaweza kusaidia watu kuishi maisha marefu zaidi. Laktar Wahome Karanja manjata chenro mag riwruog laktache mathiedho tuoche mag it, kachiel kod duol koni achiel kuom midhieche mag kedo godo en kansa mamako kuonde go duto. Kata kamano, lony magitiyo godo manyasani e timo bero gi koni kelo fuong'ruok ne jotuo. Kuna saratani ya sehemu mbalimbali za ear, nose and throat, na hii saratani ikipatikana kwa mapema watu huenda wanaweza kusaidia kwa kijamii kupata huduma ambayo itawasaidia kuishi maisha marefu. Tunafanya upasuaji wa mapua ndani kwa kutumia kamera ambayo inaitwa endoscope bila kufanya bila kuwa na hata vidonda kwa kichwa ama kwa uso. Pia tunaweza fanya operation ambazo zinahitaji ile inaitwa guided kwa kutumia kompyuta ambayo inaonyesha mahali ambapo ugonjwa iko, na kwa hivyo tunaweza kufanya hiyo operation kwa urahisi bila kuleta maumivu mengi kwa mwenye tunafanya upasuaji. Achiel kuom yore magikoni nyayo tuoche mag it e kind rowere en tiyo gi earphones mirwake e it moketi e duol mamalo to chutho sauti mag thum. Kwa mfano kuachana na uvutaji wa sigara, kupunguza unywaji wa pombe, kupunguza kelele, na sana sana hii ni shida ambayo inawahusu vijana au watu wachanga ambao kwa sasa wanasikiza muziki ambaye ni ya volume ya juu, na hiyo kwa muda mwingine inaweza wasababisha kuwa na upotevu wa uwezo wa kusikia. Kata kamano, gijiwo jopiny mondo mi okaw thuolo mar dhi rango kit ngimagi e ute thieth kata obedo ni ok giwinji ka dendgi lit. Sana sana watu hungojea mpaka wakuwe wagonjwa ili wakuje kusaidiwa kwa hospitali. Lakini muhimu especially wale watu ambao wamepitisha miaka 30, 35, kila mwaka unaenda kufanyiwa ile inaitwa wellness check, ile kuangaliwa hata kama huko mgonjwa. Hii inasaidia sana kuhakikisha kwamba usipate kitu imepita
na imekuwa already stage ambayo sio mzuri. Nok mag ute thieth marakore gi tuoche makamago kaachiel kod rem mag laktache gi koni en midhiero e pacho ka. Most of the government facilities are not well equipped for ENT surgeries. So then we find that many of the ENT surgeons will refer their patients either to the referral hospitals to treat this ailment. A second thing is that we need more ENT surgeons. We are currently 93 ENT surgeons in Kenya. So the patient burden, once ENT surgeon to the number of patients, is very huge. We don't meet the criteria of the Geneva Convention. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kaka okang' mar keto e tim lek mar jatend piny Kenya William Ruto maneno ni opidh yiende maromo bilion 15 kochopo higa mar 2032, migawo ma ochung'ne weche mag ohala komakore kod migawo mochung'ne rango weche mag bunge ojiwo oganda jo Kenya mondo mi pek chenro mag pidho yiende e gwenge magiwuoke kaka yorno mar reso alwora kaluwore kod midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Jotelo e migepego notelo ne chenro mar pidho yiende e gwenge mag Nyakach, kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo nigi mathoth. E skul primar mar Arieda Kokech mayudore ward ma North Nyakach e sub county ma Nyakach, chenro mar pidho yiende mayo 2020 nodhi nyime ka otele gi jatelo mongirore e migawo mar weche ohala Alfred Komundo. Jatelo no mane osidho ayanga chenro motis ni Kisumu Greening Initiative ojiwo oganda mondo ket maino e pidho yiende mopogore kaka mayoyo koth kod mago manyalo nyago olembe makelo negi yuto. Climate change is a reality. Gimadanga wachi en ni ka wapidho yiende to onego kik wapidha any species. Onego wapidh yiende be manyalo konyo ng'ama pidho yien no mondo oyud mapato moro kulingana na hiyo. Koro ukae be wapidho mawembe, wapidho machungwa, wapidho chwa, wapidho lemons gi yiende be mopogore opogore. Korka kore to jatatije maduong' e migawo mochung'ne rango weche mag bunge e Fantas Kimani olero ni midhiero mar kor lwasi e piny Kenya ikelo kod dok piny mar kwan yiende madwarore e alworawa kod e bungewa ma pacho kae. Trees are important in very many aspects, including food and nutrition, health and all that, and therefore it would be good that we have a good tree cover, not just for ecological reasons but also for livelihoods. Jatelo maduong' e riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka African Guarantee Fund Jules Ngankam to ne olero ni gisiro chenro makamago kaluwore ni atamalo mathoth mag yedhe ma dhano tiyo godo wuok mana kuom yiende. It's not just about the tree, it's also about the community, the families. When we talk about the tree planting, there is a big component that is financial support. We need to buy those seeds and then we need also to be able to provide some support to the farmers. Chenro makamae giwacho ni bro timore sub counties duto ma Kisumu ka gikwayo kembe mopogore mondo wuogoko oungi lwedo en ni giketo piny Kenya ahinya to Kisumu obedo mamajan. Wadwaro yuayo kembe mamoko mondo wabed kwatiyo together. Koro my appeal and private sector, sana private sector mani thurwa Kisumu kae, watiuru together mondo wa make sure ni we green Kisumu. Kokalo kuom chenro ni geno koro nitie ni oganda ka owuok oko pidho yien kaka owinjore to lokruok biro neno kaluwore ni kuonde dak kaka Nyakach, Nyando, Kisumu East e kind mamoko e kaunti ma Kisumu oserado kod midhiero mapek mopogore e atamalo modhuro kaka oro, oula mapek mabende osekelo negi chandruok ahinya e ngimagi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Tend County ma Kisii jiwo pith rech oko mar nam kaka yo medo kwan rech mawuok e alworano. Rech ipuoyo kaka chiemo makare ne oganda kendo wan rech ijiwo mar bero yuto oganda. Crispin Otieno leronwa nyasi mar jiwo tiyo makare kod mwandu mag nam manyobagi e boma ma Kisii. E alap ma Magenche e karod bura ma boma Choge Borabu e kaunti ma Kisii, ranyisi ni joma nigi siso mar rech biro yudo gago.
Ne en nyasi mane jiwo chenro mag mwandu mag nam mong'ere gi dho ngere kaka aquaculture. Nyasi manyo ywayo jokanyo mag pith rech kaachiel kod jo ohala mamoko motenore kod mwandu mag nam. Lokruoge mosebetie e sekta mar rech osemiyo Kisii nyayo rech mohewo tana 17 mag rech mipidho oko mar nam dwe ka dwe. Kaunti ma Kisii oseyango jopith rech maromo 2,172 ka kuonde pidho rech e kaunti no osechopo 2,300. Kisii is among 15 counties where the program is operational. The main goal for this project is reducing poverty and increasing food security and nutritional to our community. E nyasi no mabende ne ji ochamo e rech, nokwa jopiny mondo orwak pith mar rech kaka yor bero chiemo makare kendo kaka yor jiwo ohala mag pith. Lakini samaki, ndugu zetu hawa Jaluo hapa walikuwa wanapenda, mpaka walikuwa na akili nyingi sana, mpaka inakuwa associated na ukuaji wa nini wa bongo. More farmers are coming into the program. They're constructing their ponds. Then also farmers who did not know how to feed their fish, they are feeding, and we have started graduating some farmers to what we call level 2 farmers. Those are farmers who can produce over 100 kilograms of fish so that they have enough to feed in their households and have something for sale. Piny owacho mamalo singo tiyo kanyakla kod loch gwenge e bero pith mar rech. The government remains a strong advocate and has given the development priority to aquaculture, as it is cognizant of the role that aquaculture is and will continue to play in ensuring we end hunger, achieve food security, and improve nutrition and promote sustainable agriculture. Moko kuom jopur bende olero mor margi, kata kamano pod gikwayo sir e bero ohand rech. Siku ya samaki wananchi watarajie samaki na kusema samaki ni mzuri, samaki ni tamu, samaki inachenga mwili, samaki ni mzuri Kenya mzima. Sasa ndio inafanya hiyo samaki, tunaweka hiyo neti, hiyo kitu ikitoka juu inakuwa huko ndani. Atuongezee neti kwa wengi na tuongezee matawa na tuongezee kila kitu. Jopiny ne odok dala kod gunde mag chiemb rech mane ipogo kod gavana ma Kisii. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. KCB ne ogole quotas e tuke madhi nyime mar African Women's Volleyball Club Championships e piny Tunisia. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Machiegni paw tuke, bengi mar KCB olando sir mar silings milion 150 e piem mar geche World Rally Championships mabiro siro chenrogi eikruok ne piem go kaachiel kod derepe bengi no mabiro bedo jokanyo masiro piem go kama duong'. Tuke mibiro bagi e kind tarik 22 dwe mar 6 nyaka tarik 22 dwe mar 7 higani e kaunti ma Nakuru. Kane gilando sir no, KCB no kokadho kuom tende oyango ni e kind omenda go milion 50 biro tiyo go e siro derepe mabiro ting'o bendera mar Kenya e piem. Jatend migawo mar tuke Babu na Mwamba ne okwayo jo Kenya mondo bi oyuor e piem kendo siro joriembo.
Of this amount, 100 million will go directly to World Rally Championship Safari Rally through the local organizing committee and the ministry. We must put drivers at the front and give them the stage to showcase their skills. I have insisted, and I will repeat here, this very international event must have the unique, the incredible, the special Kenyan flavor. Lek mar KCB mar loyo moluore okombe mar Africa mar volleyball ne odhi gi iro odiochieng' ma kawuono bang' ne gogi sets 3-2 gi tim mar MC Alger mar piny Algeria. KCB ne ogole quarters e tuke manyime mar African Women's Volleyball Club Championships e piny Tunisia. Algeria kod KCB ne obedo kod sets ma yware kaduoko bedo 25-22, 25-27, 25-20, 16 kuom 25 kod 13 kuom 15 ka giloyo KCB kendo gologi e kirowo mar yudo midila. Kawadhi nyime ni tuke adhula e lig mar Wakeini donjo e tielo mamit kendo tedore ka timbe ariyo Gaspo kod Vihiga Queens romo tugo mineno kaka mabiro yango ng'ama dhi kawo kombe season ni. Gaspo ne owuok amodhi mar gol 1-1 gi Ulinzi Starlets ka chiwo thuolo ne Vihiga Queens. Vihiga otele mesa gi points 49, ariyo e nyim Gaspo manigi tuke ariyo. Timbe ariyo gi biro rakore odiochieng' mogik mar tuke ligno ka tugo no ineno kaka mabiro chalo final kendo yango jaloch.